Gima chielo ma jopiny wacho ma Mheshimiwa Orero gi Mheshimiwa Masara onego temane kendo ofafanua kata address nikech ang'e nitie jopiny mochiko itgi. En ni jo form 1 samoro ka gi apply for bursary to nyathi ma korka donje form 1 samoro ikwayi documents machalo report form and gik machalo kamago. Ginyalo lero ne jopiny ni unu handle manang'o nikech ja form 1 pod onge report form kodwa donjo to min gi wuon gi already nigi need nikech sama gidonje form 1 kata mana admission no en opek ga samoro molonga ma is continuing nikech kae ming'iewe uniform ting'iewe kiang'o gik mang'eny shopping inyalo yudo ka shopping kende mar ja form 1 especially ko nyathi manyako dwa teri kata to 20,000 and above to fee be pod ni yore kacha to koro idwaro kony to kidhi tiyudo ka office CDF samoro requirements en ni o attach you me form tidwa ni attach gik machalo report form to kor kiongego admission bende seche moko pod iongego kata tidwaro admission number e form 1 ng'ama donjo mano be onego Waheshimiwa ler ne jopiny ni constituencies gitimo nang'o ka nitie best practice to mondo constituencies moko bende odhiye. Then lastly nitiere jomoko e community ka miluongo ni community mobilizers magi politicians ok wabiringo away from politics. The whole thing pod nitie politics eiye kata wadagi kata wayie. Nitie community mobilizers ma en ibiro ni mjumbe oluore nikech o mobilize community koro jomokelo nyaka mi makatinge mane mato ko deserve to kitamuri joge to embo wacho ni magi jok mochung koda magi jok mochung kodi e wodwa kacha kitamuri miyo gi to kendo koro una dui odhi mobilize gi against you e kura mabiro to onge gima jasiasa oluoro molo kura mabiro kura mokale ma jasiasa chai koro ng'eyo community mobilizers samoro blackmail jogi ma en jok mokelo en koro